wadhi ground. Kaso nitie gima luongo ni yao grants monego bende chaki medo counties. Mano endo pesa makoro opogore gi pesa makawo kuom sirikal, to gin pesa mowuok kuom donors mopogore opogore, to gi joma luongo development of partners mopogore opogore mabiro. Gin wada tiyo kodgi kuonde 5. Mokwongo wada medo ne weche mag agriculture. Mondo mi weche mag pur gi puothewa mane kor gwenge obed motegno. Yes. Mar ariyo wada chako ng'iyo kendo weche mag drought and famine. Weche mag kech chiemo to piny be koro tuo sawa kuonde opogore opogore. King'iyo sani king'iyo kana pinje ma counties mamalo mna sal counties machalo kaka Turkana, Samburu, Mandera, kata Kajiado kaendi. Kata kuonde moko kaka Migori nitie kuonde ma piny otuoe, miro ka chiaye tho cham bok chiegi. Ang'o momiyo mano timore? Samo kata mana kipidho kothi mo matin to ok odhi motegno. Yes. Koro mano luongo ni drought and famine. Embo wamedo ne pesa mondo mi watim ang'o wadil kode. Pod nitie kuonde moko ma bende weche mag dede pod thago ji, luongo ni locust